pile ka pile yiero ka yiero. Akeno mbuleni nena de kapo neno ni thuolo nitiere kata wuoyo nikech sani kata mnaka waloso kata mnaka poko chu kata mna IBC par nitiere wards madiro maberio maonge kod representation to bende wantiere gi constituencies ariyo mano kar chungod bura ariyo Banisa nwaneno ka jaod bura mare ne otho Ubunja kacha nwaneno ko Pio Wandai no milemu mano mar cabinet secretary dibed machal nade nikech kinde makori chugo IBC ni weche ngeny voter registration idwa ngi boundaries kieo kaka nitiere kinde mamoko ingeni jo Kenya poko yudo ratichgi nikech ing'eyo weche mag IBC time onge nikech gionge time mag de prepare nikech ing'eni tij IBC nichonego bende gitimo boundary review mano nyiso weche mag mipaka tinyiso joma nichonego bende medo ward joma nichonego medo constituency idwa ng'eni to ji onyuol maromo nade nitie jo kura madhigo kura mang'eny monego bende medo koro ing'eni mano ok otim kendo onge time. Namba 2 onego bende gitimo preparation onego giikre to ikruok mar election ni kaka Mesha kosewache ing'eni watimo yiero de uchiel nikech wayiero kombe opogore ing'eni timo election ikruok mar election nyiso ni gik moko computer moko maketo ginene lwedo cha nyaka ng'eni botiyo nyaka ng'eni to server kechana ni koro okwadhi manyo jo oko gito nyaka manya nikech ng'eni jo Kenya ok inyal miyo jaluo tenda kata ja Rift Valley kata ja Mount Kenya jibora ni mano koro dwa kwalo kura koro anano ni mbele ka pod kamago pod boriro kura kaka dwarre koro mano nyiso ni IBC onge kaka dhi golo kamago nikech time mar golo kamago magi tenda no onge nitie server ni ing'eni inche neno ka Mesha gini chogore ne wach server ni server ni to kete cloud wachono ukete boche kucho mara en South Africa mara en US koro ing'eni wach server ni choka neno ka nigi Mesha gini wacho ni mondo yaw server ni ong'in to algorithm moko mano otemre kwano moko matindo ka be jo IBC bodhi yudo time mar yaw server ni magi ng'en ang'o matimore server ka koro mago gik ma osedeko ting'eni ker to nchi oseketo koke weche mag panel mar yiero IBC kaka onego beni yiero IBC to nano ni jo kocha jo Azimio ko otelne gi Kalonzo Musyoka no otero wache do nikech jo Azimio no yiero Agustin Muli to gimbe Kalonzo wacho ni gin gidwaro ko Kimuli mana no ko kawo mu macha koro ng'ene wach mar do ni oseyuare ting'eni ker nyako riti ta weche mag do ok nyal yiero ji to weche nie disputes nie court koro ka jogi osechamo mumani nyaka bing'e Sharon ni jogi ok owuok e boche jogi owuok e political parties anano kan tie jo UDA tie jo ODM kacha tie jo kanisa tie jo Kalonzo koro magi politician kacha onge gimoro ni gin joma no yier gi jopiny kata joma independent madhi kelo joma independent kacha na siasa en interest koro kata mana yiero commissioner mar IBC ni en interest idhi to ng'at mane ma dhi luore ma bo timo weche kaka dwar ngech inyalo paro kata mana chien kocha nenano ka Cherera 4 no yier dakika mogik to Cherera 4 ni neno ni to gimbe gene ng'iyo pach gi kocha to jomoko be ng'iyo pach gi kocha koro ng'ene Kenya kae weche IBC osekelo shida kuwuok kata ndalo Isaac Hassan ndalo the late Kivuitu koro weche mag election tech lakini gimong'eyo ni jogi wach IBC to sedeko to mane miyo migi ndalo prochiko to ndalo prochiko ning'ene mano gimoro kaka Mesha kwache almost dwe mara uchiel koro mondo dhe tim by election magi ikre magi kech kidhi concentrate by election mano nyiso ni kendo gilando by election ni dhi kawo days nyaka mijo ka ndalo mar campaign mano nyiso ni higa manyien koka gidwa chako ikore to ng'ene mane miyo nyisi ni jokocha gin jokas nikech gin be magi delay process ni gimbe koro sani gin gigo dhoge to gionge strategy to dong no margi dong gin mancha gi Agustin gi ko Kimuli gin jo Azimio mancha yiwa no gin mancha gi delay process nikech ker ncho siketo koke gini ncho se yiero jogi chon ang'o mancho timo dong jo kemano tero wache ko do koro ok nyalo wacho ni kere mo delay wache ni